colleges kod tiegruok mag tije lwedo KUPS Korea okuku margi ne ndikruok kuom ndalo 21 jopuonjre manotimo penj maduong' mar klas 12 higa mokalo ma en thuolo ma ochiwne jopuonjre madwaro riwore kod kuonde tiegruok mag KMTC, kuonde tiegruok kaka jopuonj achiel kod kuonde tiegruok mag tije lwedo kaluwore kod apisa mar KUPS mano Agnes Masi Wahome okoni jopuonjre manotimo penj mar klas 12 kowuok higa 2000 nyaka nyochop higa 2024 mano higa mokalo ni kod thuolo mar timo kamano ka bende en chenro ma ibiro lor kochopo tarik 14 dwe mar 2 higani kod migawo mar thieth wacho ni giseduoko piny tuoche minyalo geng' kokalo chiwo chanjo kod kuonde tamalo 70 ma en ong'ala ma migawo no yango ni gisegoyo kuom higni 20 mosekalo kaluwore kod laktar Wesley Mugambi mochung' ne chenro mar chiwo chanjo e migawo no mar thieth. Oluwo ni chanjo oseroso ngima jogo ma ikgi oniang' manyalo gamo tuoche e yo mayot. Well, those are the kind of benefits that we do not usually talk about. Yes, most of the time we are usually emphasizing on the big issue, like the deaths that are resulting from this what, right? These diseases, they also cause you to go to the hospitals. So the government has managed to reduce the burden of due to vaccine preventable diseases by more than 70%. That is a huge achievement. Giko weche manyien machuok tudore kod kendo kang'oro mosao chiko ne weche manyien machuok sa pare wang'e kaka pile weche manyien ono madimba ka gin mago motuch kowuok e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Oya, uko ready to win big na to have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na Macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ekindeni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari emijing manyalo mi wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi ewi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@allmedia.co.ke kata e namba mar 0722 Wan kae nikech in dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Najua bills zimepanga laini maze. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia Shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Ukihit highest multiplier hour between 9 a.m. na 6 p.m. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mana kamano nyakoro mugajwang maindi en Radio Ramogi kar chuny jaluo nyakalondo namba 1 motele piny luo mikanyo ponj makare twak madongo ganda golo gi mor kar chunyi ero kamane nya komiero Ramogi FM odiochieng' makawuono ni ndi wadhi nyime ka indi gi chenro mar Kogalo Time an ka indi gi ote mar Agnes Nyandega ma indi bende nosebedo official club mar Goro Isaka chani Lydia Mosna Baba Rastaz okul notiyo matek ne Gor kendo nokao kom ambassador achonyo dholuo bage ndiko kanyo kata kamano nyalo pana nyisi ni Gore machamuji
winjo ka jakom nopegi auctioneers gor onge gima inyalo chame. Ote kanyo mar Agnes Nyandega. Sangira wacho kachalide wan gosiepe na Suba South Kaindi ema waluwe chenro mar Kogalo Time. Erokamano ahinya. Jaro Soja nigi penjo kaindi ne jakom Erastus Okula. Nyisa ni japenjo na jakom kodo dembe ni tang'o momiyo jotelo mag gor mosewuok ofis gor ok duoga kata neno pich gor. Mano penjo mabo penjo jakom bang'e. Sanito nikech story wacha mano gon wacha ne flow maber kabisa. Opimonwa kanyo kaka ne jakten piny machon ma piny Kenya mano Migosi Uhuru Kenyatta ne emanomiye pesa mano siro godo club kendo wacho ni enosiep mane gi mek mane pap. Jakom kanye mana chungi go. Kamano. Uhuru Kenyatta ne ng'ama chunye ler. Andanyalo wacho ni Sergeant and a half. Anang'e very close nikech ne patron mar Thika United of not your siasa. Bino ka ng'eno nyalo bedo kata president ma Kenya. So kana osekonyowa kamano nabedo piny makoni ma pesa machalo kama players nyaka miya allowance. Players no dhi Mombasa kamor kabisa. Miyo ga allowance state mane wadhi wagocho mwaduogo through good luck ne waloyo kucho te. Ne walo 1-0 ochakwa duogo lo machielo 2-0. Koro wabiro kamor kabisa nikech players no dhi kamor. To gima gombo na wachno ni opira gima golo chunji ok mpira ni kidhi to low kinyi chaki dogi to low kinyi chaki dogi koro chunyi tho to chon ne wanyalo wuok kaka gor dhi gocho Mombasa to waketo mondo kandara nyaka Mombasa kendo kwa se gocho we drive back to Nairobi. Ne wan gi jima wa committed people like the late Okudo is not the late, Okudo is alive. Okudo no ero mpira kendo no ero Gor Mahia manaka is personal properties. Adiko chukairo koni chairman wadhi kodi kairo ochulo ya ticket mare mwana no pira mwa duogo mukona na opira ni enjugi. So Gor Mahia is a team ma kobedo well managed to kane kako wanyadhi wrong opiche moko mwagon kwa gi quarter to lower kwa gi final to lower gon nok lokamano is a central kama gochuka we are sure ni kikombe biro kendo ni wakelo mang'eny omiyo an poda appeal ne joluo ni wadogu back kama no aicha wasiruru club wakiaga ni very much committed to the club no hero kabisa kata motero wa chula ene mochulo players allowance te no chulo kendo kunde nindo kata mano wadhi kata mana South Nyanza he gave us transport motero wanyaka mwaduogo so nitie juluma committed to nitie juluma ne pingo tinge pingo to bingini nyaka bedie kendo mariyo gima na ng'eyo e Gor Mahia ka kano gi election ka chairman wuok South to secretary wuok Central e kaka nen mano was their tradition until very late like now chairman mar Gor Mahia sani en Ambrose Chir manawene na koni Gor Mahia ka edi okibede hin mokadha par jakom to go sebedo chakre tuo to ana wacho mano an by then kidhi mang'eny to inyalo dhi ilose maber to bang'e inyalo winyori nawe koro matmo wacho ni jo Gor Mahia fans gidog back magchak gilose gimiluongo ni branches ga Emaran Club kakoro gidhi kamora mora to ginwa ka everything uselosi ka onge branches kata mana Nairobi ka ne wan gi Madhari wan gi South Sea wan gi Dagoretti ne everywhere koro gine magi choko pesa godhiambo to mi place allowance gimok donjo na kaindi Willis gi jakom Okul jakom Okul obedo jakom from 1994 to 2002 to Ambrose to biro 2008 higni ediere ka ne onge chairman kose ne nango wane matin no I think nothing more than that nidhi nyaka 28 kech jakom Ambrose manu 28 okay from me if I remember well now is go well yekoni ka edu oklar gi juni oklar kamusegi kene aba seti moromo ango manu timo mondo neni ka chairman owuok Central moro wuok joma ne chung mane rule mar joma chung what a rule
ne natural Timore atima niya secretary akoni chairman akoni it was like that koro chako timore maedi ka Kuyingo Dola was the chairman then secretary neja asembo moro kanye mwakawe Mandela Cup then before that koparne chairman to secretary nen Alex Ugondo then bangeno Mburio bedo chairman secretary nen somebody I can't just remember ngala nyisani secretary nen ango kinde mane Mbori chairman ngala bomi aduoko no madabang thuolo machuok wadhi nyime so gima wacho ya joma gocho ne Jakom Jakom inyalo kete silence Martin no wewe anegi ngocho mondo nyisi ni wawinjira mogi jokam let me just switch it off so one kind of manager ko machon mar Gor Mahia Mano Migosi Rastas okunya kon onyi so kaka management mar club nenti ngeni sani gori kore ne bedo gi yiero mondo ngama olap dogendong ne kom inge gik madwarore kor kaka tayo club bedo dhi nyime wan waero Gor Mahia onge gimone jomo suwuok Gor Mahia ok duogo no wachni okubi kata neno mpira Jakom kendo gima duong' machako appeal de jomo ne office mar Gor Mahia kata mana mar national office ni nyaka gi respect jomo sebedo jotelo mag clubs nyaka gi respect jomo segocho ne club players former players kesi timorene nyaka gi par jogo neglect completely asena gini timore kaka kaye papa bedo harassed madich boka iwacho ni stewards ka kia ini Jakom machon mar Gor they know and they pretend not to know kora konid what I said club ni mabedo auction kapoda the pap to put it there asi kori this and that kaji di madu chai pika jachati monego ni lawi kaboro kadi idi adani ke ok ni chai idi mo ndi ko baka about Gor of course stewards mawinda ya miuru chairman machon luor okan ende and awe generally kata to players ba we generally ni players mostly go to Gor Mahia nyakamiluor any other club nyakamiluor niki participate ne the club en mar Uganda kaka lano nyango wachono Gor Mahia kata dhi mana Tanzania kata dhi mana Uganda nigi fans malich bukadho miyo en club maduong koro gimonyalo timo nyana appeal ne jopiny niki gikel pogruok matin ni gidifa e wach mar election an ok adwar anything to do with football no I'm a football fan like now Arsenal is my team for years I support Arsenal I would like nika Gor Mahia go chota dhie pap ta dhie pap tidi mokwongo kata kama dibidi onge ngamungi ineno pira kichungu duogi papopong kombe umiwilisi onge mayo ni kombe bagitu ne joga kombe mingi na mutegno kabisa kaka the late Bernard Watch mano ne member mara mar committee member ma very strong anami chairman mar competition legend ya biro mabedo pen kwa digocho to Bernard Watch ukelo ne committed to the club kino no hero kabisa to gima chaka jisuji opira kai kiti tek manyingi uwuok kidwaro anything to do with public office iyudo mabere yo mayot kabisa emo miyo komi mubedo honored gi jothuru yimo de deliver ngato like Sam Wakiaga an poko wacha no chunga wijo gika poka winyo no chung mano ngamo sebedo muchung matek gi the club kabisa Rachira Bros mano with the little Joe Kwach advocate bago ne jogor mutegno kama Joe Kwach to ne union Rachir to ne Gor Mahia mutegno ngato kaka lesno kudu nyalo dhi nindo kech to Gor Mahia to chiemo was committed very committed so and gimelo wacho my support amiyo my club miluongo ni Gor Mahia come number 1 number 2 en Arsenal kuru mudu kura kia moko ko badiro kuru kia so an mani gimanyalo wegi go to gipar club kaya club marach jomanyalo ugoko mondo kon club ligia
okelo chini and the most popular game in the world is football. Yes. Mane kama nitie hera to kendo kama nitie pesa is football. Yes. Yes. Sani makoro wan gi sponsorship ni donge nyalo wacho ni koro challenge ok peka hinya kipimo gi. Ingine wane mwa geek kato bangeno wanwangu support from gido support one support no kwa yude. The math mo workeno e ma the math mo chako be supported. Ibinjo. Ko ne ginwange easy. So therefore now okane gima chaka pil ne gikendo. Keep on line on jo miyo ma oko go pira kai. Deki dalimi go pira maduong to gidok tuche gi. Ko giwe problem. We winjo baden. To magi seche moko uchulo jogi professional uchulo ng'eny to gigoch kendgi. Gigoch gi our local players. Ko professional ka yudo more support than local one. To the local one yalo maraka digocho gi team mano akamano digocho go London. Mano digocho Everton. Dog no strike no don kan ke no visa. Ene no ko yudo. To ne ke no Rwanda. To yudo visa from Kenya to the dog no time wadi umbio joka no lo wan no kunigo lo kamacha. To kan they recruit our own strikers. Maybe the one go in the country. And scouting him pokot him properly. Alex Obondo no nge ginu matek. Ko we don't no striker moro ber Mombasa wokure. Odi wogi abdaba sebe kumugole wakia. Mombasa wacha kwa golo nyago fundi Mombasa to mane kaka ne temo Euro scouts dalamigo peche to give you peche to give you the best players to give out to look for trial. They come up to be a very good a strong team of bed ka clubs are weak. Clubs have make national team to be strong. Ka club weak nkisema ugo che Kenya kato kuru go to give players more clubs. Professional car few to oginyal gocho as a team to ne kech gibir to join for a week or two to jizi gocho o gise mijeretielo o kunyal loyo ok nyalre koro mia na pili mondo players may first priority gi support club financially to pira will change in the country. Ero kamano. An ka indigi ote ma Ronald Ngala nyisa kachan Lydia Mandela kapoka ogi oyengo dola kaka chairman kasto Alex Obondo ne secretary. To kinde mane bori ne chairman secretary ne Malon Danga. Yeah. Nyigre mane lalno wakatacha. Nyakon mgwajo wadhi meka indiko chendo mar kogalote mwan ka indiko jako machon mar club mar Gor Mahia Erastas Okul. Jako ngato penja ka indi ni in kaka jako mar club. Sani gori korene yero wachine bonda lo proche nyakanya istichi urule. Ngamaka gombo club mar Gor gipachi onego bid ngama chalo na de ngama se support club ngama se tuone club kose gipachi kaka jakom. Ngama dwaro kom mar Gor chairmanship of course mane kom maduong ogik. Lydia bedo chairman mar club nyaki bed ngama stable financially. Kato okibed proud. He come down tia appeal ne jama nyalo konyi. On the run club you mayot. Bedo gi committee mar mayori. We appoint your man not club members. You mo ko gi difficulties menene club. To gi ko gi par o mino ne ber kanyo pesa. O mino job ne ber kanyo matek. Olugo ji to keto pe. To nyiso gi gima dhi mbele to gi come up with solution to nothing that moving. Kika wiketi kendi goni dwa ni rane tichomo kumoro nono. Yes. Omiyo yo madwaro bedo ni madwa tele club tani nyaka bed ngamo sebedo ka support club man gi club at heart mosi tiyo ne club mondo mi dhi bed ni itiyo ne Gor Mahia maber ibedo ngamo wido open minded. Kika club ikit kaka your own properties. Money you can't run it. Appeal ne joma dwa chungo ne campaign uru mabere mukwe. The club of Mari as an individuals is for the community and for the Kenyans. Niti other tribes Moero Gor Mahia so much might cannot be left out. Ejimati more the club. Kuro magobe nyaka wa consider. But Gor Mahia will bring us back together as a community. What more in South Central should not be there. One thing. Ungig more in South Central. Nothing like that. Kurume were very strong and very strict.
giyier maler to terms mar Gor Mahia onego kadh 10 years 10 years no kadh mano ng'eny okawach na chiro we kosetimo maber ma jo members neno ne ber to dhia jambele tingini chon be no kier ka sane wan chon kani sibedo member gi pesa moro matin ka Ling miachiel chieng yiero tiyo go City Stadium line maingina ne ogocho na ng'ane ya line lolo onge gimoro mipando lolo ng'amocha mupesi dak gocho ne ng'ato nene ka ukamurisi ng'e line kaka chal kaka ni line dani to chiek ng'acho yomba yes kaka ne wachungi kombai wuda tega kombai ni kocha to an koni koro ng'eni kwa the City Stadium koro line na yumbo kombai mo wacho ni bwana yubid vice bari okorito no kwan ikwan no kwan ne line mo ya koro miyo ko yeri tine jo ya penjo nyakona mgajang no penja kod Jaro Soja ka Jaro Soja bedwa chung wabongeyo koro not only mano idwar kaka ginyalo recruit local players yes one get good players gior scout of the ndalo me pitiga igo secondary at primary gi scout for good players gi kill for trial here ke nyithindo chulo okoka mabiro ma okoka kilo division club ka oketimo investigation ana bedo gi kata ana opera jakibed mariek players wundore matek sama gi wundore mo gidwa dhilo kata ga gidwa goli tigi goli mana ilogi gi kelo gol yes kura keto jariyo sama gidhiro mogutie to giga gambaka to kagi setiko mbaka to gikoni ikodi ini ko akoro wadhe obedo piny wadhi final makoro yiero joma dhi gucho takone gini awinjo gima no yalo yoru gotieno angeno osetunde ita angeno pira ni idhi lowa ginyiero magiko makoro giloyo koro which coach chairman what did you na kine wakawo oath akoni an gi years kama ne mtie odno maber ka jotend club bedo gi mo yes okilinga lenga don't trust them all don't ginyalo nitie moko moheri nitie moko heri but you can't know kori bedo gi waskete gi ye said is kelo ni gima ge wacho to wali kiki kuota joge diniga kiki fula impo kifule apu dawo kanya fulu but gikani ngama oginyeyo so I know yeah koro bano mi players should be treated equally kato recruit our good local players one talent obiogo no pera kalo mna go pera charo kiot bade go yen Gor Mahia mamude pap sangwenu kinyi ulet wer nyaka utieno to bange no tiagas nego wa matalanga nego wa tiagas kwa lojoka koro miyo nyaku bed ready angomo mi passion no pinja komprosa ni be ni makoro yote jigo professionally number 2 I think the economy I can't say but before that no ngi passion mar badge no really can I say that akia motimo chunji e picha go local ka ino kaji odonje awinjo ko gumbaka mare picha maoko to ma local ka to ka winjo go ani ngini ka woni ka winjo ka table standing mar local league okay akia ya kom karajaro wacha dir ni ku bedo officials to welwo weche go dikech o kwaset mo bero late to gi siasa ma se winjo ka ni gerwake iye kini mo gerwake siasa iye matek kato election gi jagi kilo rules mane onge Gor Mahia kur rules so many of them emoyo tabu se bide Gor Mahia karo people lose interest and things no go pesa ne Gor Mahia ne kata no kana member they are just a youth jako ndine no pitch god mogi karama one sani 2025 pitch god just the other day wacha ne kinyala kuna squad mara ndaluka katandala one kwan squad madi go to today angi give you a take in the lawyer sani okanyal gig mangi about the Gor Mahia ana dia no ge pap isi mago chugo beragi kangegi but they are good players yes to ka gibe do treated well kendo ginen wa omo insido ma ko ne amani masewijo ni insido ma ko chama lot of money
Of course, man adier molo gin local players here. To jito ma ok nyal gocho kendgi. Nyaka mano ta se winjo ta koni sani ta unge duol ungi banyalo wacho. To bi okalo buke gaset ta wach machal kamano. Mano office nyalo wacho ni antagonize. Yes, inside YouTube. Kura nyalo ngete lenga. Ngama chi munu ge baro bama koru ka kulunga ni. Ta se nyisogi what the public is talking about. Ero kamana nyaka ngwa ng'ang'ia ne paro mopogore opogore man godo kaindi chenro en kogalo tem kokale nyakalondo mar Ramogi. Ng'ato kacha Lydia, Sani Gor Mahia has 60 to 100 branches, but there are more of funeral organizing committees kendo arambe magitimo en mana mag liete ok mag club. Biyo ni Gor Mahia branches nigi ji 5,000 but registered members mag Gor Mahia gin mana ji 500 kende. Ang'o ma dibed ni okelo maindi Willis? Penjo ni adwa na mi. Sani en adira branches na liete moloyo kaka gi contribute club. Ang'o ma dibed no kelo ma? Ero kama na Lydia kendo kama na kuom jakom Erastus. Lydia gima jakom wacho na dier office no mawa ingeni Lydia kamionge gi mwandu ni tek mondi chunyi bedie chon gima mione chunywa ni kacha jakom gini Erastus gini nomiyo wa teko wan kaka wanyi jo Kibera une mage mabiro madhi kama une makoro ode tek charge ne wabedo gi moral ni machigirwa sani office kaka nodonjo office ni omiyo wana fama dak mugi kin ng'eny gigo biasaje gin ogidwange ni branches imango ogidwange no operate nadi kata lejon kanika biro iwinjo ni online ogi kada bango okimiwa kada mpango kakibro time koro kanye mono chak nego chunji compare gi kaka previous nini ntiere ne wan gi joma ni nikech Lydia okay okwanyalo wanya dok kanyo there was a time ka un kata na kaka ne wantiere cha iyudo ka wan wingi idhi tikelo player titero jakom onge nduru me yudo karachi an players tem na tere Gor Mahia nyaka sani mamute matero gi kenade onge even assistance aka datero tamiyo nini lakini sani ko usangwenya moro donjo ka ni idwaro rango ni ta ang'o ma player maber mondo ni kao tiere kwano igo kwano moro neno koro wambe kana waseyudo sawa chala gi office comfortable office lara ni pesa revenue onge jeso kusi everything gikmo kimore wambe wacho sit back wanani karwadwa na mpira to waduoge udwa koro seche moko yudo gazimo koro ka Arsenal Chelsea neno yudo ka ibro bedo committed nikech afa bende jo kaka ne coverage no tako omigi blackout cha koro kata manda ng'eyo kaka local leagues gi operate na kaka koro wanjolo jo maluwo weche mag tukege mantie ka wachokora mondo wayudi but gima nonego kabisa Lydia office kanose donjo negi chalo jomobe kiburi kanyo jakome wacho ni kidonjo kacha nyakila ilo kisebedo stable ndiyo to nyakila ilo mondo accommodate funds koro wan bende ngene kaka ne wajo machon Lydia aparo nyalo paro lemon wan gi Facebook web branch karibani Kibera yani name madare dora ne gin branches ne timo ne konyo club no register igaka no office neoni wangadi na membership mar 10,000 va branch to manne di mamu certificate sani gino ne onge kuro gizmane no wega ni ngi seudo sponsorship ko okidi gi fans kuro ko okidi fans wano ngotem na ngol Lydia an gi player dir tan mer an gi player an awuthe tigi an gi player to ka wanga wacha ka koro ndalo mane yu team ma an gi player monego be on ka senior team nyom twana piano oknyal to kama oknyal ni to liga unbeaten dereo koro iyudo ka ne chunyi mi wadi kata mana sani koro onge gima nyalo kapo ni nyaka walok attitude taparo ka ber to office onego lokolo kate mondo wayud joma gi paro manyien mondo gibed gi jini kecha dier ka kiwinjo ka Erastus wacho chon ne tiere committees moko mane ginyalo consult
kaka chon yudo ka leto uko gini neno achako do kendo yani jobo mino gini nitiere certain group wazee moko ma bedo consultant ma wacho ni en kama sani an very sure ni fees mani na yudo ni secretary ka gigo to nati kata chon no kata na chon yo ni secretary kunje gi jakom neti mreka ndalo ni tire ti yudo ka sam sebe pap kacha wacho ni secretary kamedi yana to kwa bedi isaide wenwa kata wadhi mbele aneno ka jakom do ero kamano. Lydia, yes, we are will give more very important. Away welfare mat players. The team players must go to another country or say go to another club. When they have a problem, kakato nyalo bedo matu. Monde nwani jowa manyalo owuok mondo konygi. tek. Ok nyalre. Ng'ato kaka Lanthigo osetuore maliko kadho kai. To jakom osekawo gino kamare, jakom Raila. Through David Okello Andiwo and me, yes, Raila Odinga. Ni Alan Thigo yudo chi. Alan ne chuny Gor Mahia e luoka. Alan osetuoka to kinwange ka ng'ato nyalo come up gi idea ni yawa kata yedhe mag kansa gi. Nitiere kaka nyalo konya Alan dwani mondo tere India. Raila Odinga mosebedo ka konyo gigi te kien and nobody knows at I know through David Okello Andiwo. Not I just give you one as an example. Nitie players mosebedo matuore to onge ng'ama come up mondo neni to player mage joma nogochonwa ere kaka wanyalo konyogi. Yeah, nikech singeni ko gik sa tuo very expensive. Kionge gi pesa leda tithatho ya. In Africa kae diok chal gi pinje maoko. Nikech jo pinje maoko ok ngi pesa. Nikech ro deposit court ki bed admitted onge. He said it to life fast. To kadi nyalo to ilaka. Kionge ng'amo chungni mi deposit mondo bed admitted mondo thiedhi tithatho ya. Emomiyo jowa nyaka wuog out mana kaka Willis wache ni. Willis wache dieri. Kose mi teach niti as the chairman itelo to the community. Kikiwe ni Gor Mahia kitelo ni mari won. Itelo to the entire community and the Kenyans must follow the club. Treat people with a lot of care and treat people equally. Kati mi jithuolo e club mondo konyigi ideas. Ibedo gi committee mopogore. This committee will help you to run the club. Ok ni winje ka ng'ato goyi at all. Nikech iwe open to the people. Nikech Lydia kata kineno sani eri winjo ka jomoko wacho ni nyaka jakom chaki wasedhi kanye ingeni change awinjo ka jakom Chris Woodmore wacho change is a change Lydia kati dok mna chini wo kati bet dok chien is a change ko kirango kata gik mowacho ka lino wasega kao waseng'iyogo ma ok there is nothing new kan waweyo mar team ne onge kata office team pod onge office no wawe ka team onge nini ka team onge pap team pod onge pap team onge residential nini mago gik ma pod onge macha mar personal macha ok macha dongo bedo mana brand ni Gor Mahia in ga die logbook ondike Gor Mahia wan mano ndike Gor Mahia no yua mane wachoko 1.7 kaka branches leader ka onanyo wanyalo choko 1.7 then all of a sudden million e bathe kanyo mondo ng'atu million then all of a sudden no office chal ka gima wan mongi mwanyalo niniga ineno office ok nyal kawo ka gimoro koro eno gima nini nyaka wabed kiburi nyaka waloke momino ka branches gi olokre mag choko liete nikech gineno ka ojiok chal go office ok odich kodgi onge ka bro kawo pesa na Lydia ta choko ta tero ne office to office ne mok dwar na pesa no isewinje kata ko office wa masani penjo ne branches okel affiliate podi okay ko ratim nango to an gi ji afabich an gi ji 500 no atim nango donge wachak mna maendeleo kian wadwa nyiewo ango do nitie moro miluongo ni care transparency nitie moro masani gi gari ndara nikech giserango gima di kony ogine walo chaniro imiwa mzigo miwacho ni kaun training ground city stadium une mochulo jawe une modhi chulo wadhi 100,000 itimo gimo belan sani dongo wan free sani an gima dimanyalo kawo pesa kama kawo gari tachomo gro ni Machakos sani ingeni chon Lydia kane mpiro dhi marach to sechego waluongre sechego
to wacho ni to ang'o watimo postmortem kaka fans wan wawegi ang'o manokelo ma to japuonj jakom ni jakom ang'o matimore nenda moko ne wan gi jakom ka iluongo ni Leslie Okudo Uda Kumu ka nowe kom ne kijana miluongo ni Fraser Ochieng nowacho ni bana okachaka goch ne gor Fraser iluongo ni Fraser mano Fraser Ochieng nogocho oko wacho ni ok ochako goch ogocho nyaka Ramisas ok ochako goch ineno nikech kalore treatment mane ma previous management ni kora paro ni leader at side time office ma bro donjo ka ging'e maber gi tap goodwill mar fans komondi ka gise tap goodwill mar fans to gilos committee ma to gipenjo wan dwaro ang'o wan tiere ka pod wanyalo miyo gi paro kako nego benito kapo ni ng'ato keto kiburi ni en onyalo timo gimoro amora giendelea wan walinga chieng' ma giol ma giweyo wabro mna koso nini pap wabro mna koso pod wabro mna koso gari pod wabro mna koso office nikech sani kata goro ngi office mano gima dier makende gor keto gik moko e office ng'ato ma is very unfair gigni duto te sani to wan wago ga korwa ni 121 years no wasekaw league di 21 so what onge gima osekonyowa pod wan gonge kata kiosk pod onge kora paro mago changes maka ng'ama bro donjo manyien otap goodwill mar fans mondo wakonyre team ni marwa kik waringe leader passion mar goronge because of the disconnect between the office and the branches. Office hardly engages branches. Otekanyo mar opata Richard apa wacho managi manise wacho noendo otema chelo man godo kaindi en mana mapio pio kapo kwatieko kindly ask Mr. Rasa Zokul what trophies he won while he was at God chairman. How many were they? CAF Sekafa Premier League or Shield Cup? Abo penjo no window. Leader cheno ni kare Kogalo time. Vitalis Wood Game Karari wacho kachalia agombo ng'eyo kabisa jomachu ne komar chairmanship mar Gor e yiero mokayo. Pok giwuok Yanga Vitalis katika manoka giselando chunga Yanga ibo winje chenro mar Kogalo time kaindi. Ng'ato penjo kaindi jakom ni trophies adima ne iloyo kaka jakom mar Gor Mahia iparne. Well, upenjo maber. Upenje en wuon ni to kinde na wakaw Gor Mahia no. Na kaw Gor Mahia kano chal nade. Office ne nitie. An no yera Gor Mahia munda save the team. Nikech the team ne collapse. Mondo mi ema kodu ne ka kele yawuoti Uganda ka. Kopira ne dhi marach. Lewni onge club, wuoch onge, nyithindo onge club no sete. Therefore mondo bi chaka organize club mondo kura gike time makura win a club. Either time makura chibiro ni. Either time matago ragi club makete kama kuru ne entiere no. Yes. E makura kete kama entiere no. Kuru from there ngata manodonjo kanyo ne nyalo win the cups. But otherwise before that can they want a club and they want supporters manakake wacho. You cannot ignore branches. You can't, yes. Office is not your personal properties. You must involve the branches. You must consult the branches for you to succeed. Branches is the club jogo keta ni inuketi mode tell negi imigi tela to the background of the office of the club is the branches. Very important. Countrywide. To ignore therefore ngama penjo what I did then won konyal team. Yeah, there's no way you could do it. Ana kela neka indi jua kali Tobias. Oya radio na. Ana kindigi jakome Rasta Zokul. Emomi tu akawuono yware matin. Yes. Wate mong'eyo ni Gor sani koro kaka nosenyislo dhi e yiero cha. Ng'ama gombo bedo jakom treasurer SG mar Gor kata ng'ama dwaro bedo official mar Gor. Onego bed ng'ama chalo nade? Sani gini montie ni Lydia. Moko poka dio bori mosi na chairman. Amosi jua kali. Ira ni lalo kado. Angen karicho. Bili madaraka and club moro madaraka milungi sama house resource. Mane jo Gor Mahia chimi. Mane kamana me Gor Mahia lunch kage digo pira. Any time agidi go to gichimi club na kuruka gidi go.
nikech ne onge kaka ne nyayudo pesa. Gichiemo nono. So now gichiemo nono, yes. E club no tere Madaraka Estate. Koro yiuru moda kaka Gor Mahia umia support moda support Gor Mahia more. Sababu biro chamo Da bicha rich. Mano sama manene Alingam. Manene Alingam no. I move it to Madaraka. Wawi kenge. Yes, so ani kuri college. Sairo kama no. Jua kali dinyime. Koro. Eni kama yeja komulo se no ya winjo. So eni nat modwaro sani. Eni nat manigo. Nat manigi network. Manyalo kiro sponsors. Then will be limited company. Sani onge nyama buru chung ne club ni buru podo buru manya pesa no goya mbele dia oktimre. Ke tugo modo sani gin tugo mi buru chung pesa manya ni ke kidwaro ngama kidwaro performance nyaki tigi pesa manya di mojonge tugo maber. To kidwaro bet number buru buru kawa tugo mi buru nena round. Then kwa wango jobe na mwacho go. And one year come one year, kwa yudo job. So any matter kuro and only look for politics, but politics, sports, really kanisa magu marachial. Kuro thin line and any kati group ogo any mamar sport mamar politics mamar kanisa. So any media nyako bidgi our office or clubhouse ma dimora media team in the club. Ipine odno. Nikech mano kuro asset mar club. Makuro kataka sponsor biro idwaro mukodi. To kubiro mukodi gine nu haya hotel. Ude bede kodi. Nikuse chie hotel ude chulo. Then maji manyaka wanyoge. Nikech wacha aloti ya mapodo dake hand to mouth. Gine nongo kise chamo. Kwa ichi ake manyoro kende munu kwa ichi ake chamo gweno kende. Kuro ene jok mada biro. Kwa bino biro ni anakola do chung chairman o kule rasa kanyo do chung secretary do chung treasurer labi as a package gi modwa timo na Gor Mahia for the first 4 years according to Sports Act. Wadwa timo ango ni angwen mokwongo ge. Mokwongo grupo mabiro go ni wadwa mshiwa ni within the first 2 years one the land wani wadwa the clubhouse. Clubhouse ni women sponsors. Then 2, recruitment marwanyako bid recruitment strategy maber ma team watimo recruitment ongeni en ma. Because constitution mar club ma no be ratified I think 2019 only there. Even wangoni the person money when run the club and the chief executive officer the CEO. To CEO maran club de mawa ko man go sani only go office koro kataka do de CEO ade yude kany onge kaminya lo yude mongere iyo ko madi bit mana last weekend no lo se watching to put no one office because government offices of the president ya military offices man tara kijana nyayo kaka nan gocha wanya lo do ngata madwa mango information about Gor Mahia the office no nyayo che chairman ni ko kanyo boardroom ni kanyo then office magoro osedo te nitiere room kanyo ma en akai mar Gor Mahia kuro na tiro madwane no trophy gi to nitie pesa magi chulo to pesa michulo gi account mar club mondo watimo to the club mondo ngata mabiro nikech onge kimo moro ko mabiro Kenya kan wani mtu kende Gor Mahia to Gor Mahia mudo waneno ni gionge kata mana kom mondo ke nying ni ma Gor Mahia mana nyalo miyo magi kama nyaka wanyoge gama chako 2025 ni nikech wadhi election to mabiro package mabiro nyaka wamoni ni package mar monate. Then recruitment mwatimo nyakwa recruit quality kata kwa mmoja tu ma million to and 4 million mwati 4 million ok niko biro kandi kaka wacho bedo kwa yadi obede daji even if atikelo gi 1 point something million kadi mbele mo beni go tependa
Okone benyo bete bench podi. Okone kubeno bete bench because mandiri ni uchamo pesa nono. Because tikele je 1.something million but no chamo over 200,000. Over 200,000 paka ukichukule nono. Mabidi kumajomo wala kidoka chilia. Agmo modo kinga yeni 1 year par. Office modika obun madi. What package will already this sponsor? What KD is going to sponsor Gormaya at a tune of 400 million or 1 billion. Because we return in Nikeri. Kati nungu Gormaya ni loyo. And piche mwagoyo get takings okau eyo makare. Loan wakau get takings emadi chula media. Okata mrema okuchula. Kineka okwani mbele wani ma audio chim wadi uda moto waburu chama moto dongango emo mi akarije mko chudo madi tukwa bedo mate so wani gina muskesi mo wanya mita giduo gisport pesa ogise ko team nde dike tinde poka wingi nenge jitu alipo kuchuli salati and then kineo yo nikete dimoro nyeso matotimo kanyo ma mono wani the top 2 clubs machula allowances per game mabere and the UFC. And we think we the anipira gideni because that game performance ikedone kaka wano gure chairman ni kanyo kana moloyo nitie level mane ichula to kwa di draw tikile news kulo utoonge so no fight day ni mando walo no maintain kata 500 all out yeni koloi 500 ko kidro 250 kulo utonge ngat mane muriye de nono mangi mogo mutero na msinde okay ya ko ngata change attitude marwani gimodoro manyen and the branding of the club officials were mabiro nyaka gibed gi strategy ni one the first 1 year waditimo ma and ka okigitimo to giso wafuasi na the club ka watimo ma to ukauru actually against us then the next 2 years it is also this mimi nataka maburubiro usiketo mark manitaji biro nyaka bedini tiere or first and foremost wabidu gufiswa it is possible and be good everywhere the government will be good with the clubs then the former prime minister will be good with the clubs then nakanata so let's meeting to mama bear and the gima passport and go majit promio NHL the Molongone institutions in the country it belongs to them this support in the manufacturing because they are sponsoring they have rugby, they have soccer, they have volleyball and all these teams are doing it apart from soccer. Then imagine KCB knockout KCB no on the Gormaya t-shirt kind to Waloyo. Member the Dima Gora account in commercial bank. The Gora Dima example what you making and Dalomano Bedo sponsored the Tuzo. Dalomano Bedo sponsored the Tuzo were making profits and profits which lower. Then how they change them, we take the management of the Bogate style. True. Then by half time, maybe tell packets mag Tuzo. What they said in the New York. Kile dia racks mag supermarket. Tuzo manene in the rack. Kakoro. Abo mono wa kopi gino. Mondo wanyini tokare. Jomade manyalo. Kile companies. Madu aroma na selling platform. So Gormaya is a selling platform. So long as the team is winning, nata birugno magoro kete market. Yes. Yes. Nikona mgajua ngane no kanyo kadong managidaki ka boro kende. Owala jako chia mano former treasurer mar Gormaya wacho ni munda musi jako. Kamana musi angbe. Wala la yenya. Winjo wala jako moto ni wela kabisa. Ogiole ma club na. Nikona adani munda tikchindro juma yeso matek ne gorta sanyo Jumapili lo gor 1 kaka mano tichade goro leo sofa paka kanyo 2 ni lodio chingmakin go to kod kaka Mega Homeboys Willis adwani mia prediction mari kasta ka watch mugi ko mchama kinjo kaka Mega dhina no na dengeni nyaka gesani kaka Mega Homeboys ka ngio table standings gintie kama bera inya gintie thuolo mar apar
Gima kod ariyo. Lydia mani chal dabi to Lydia kaka nyisi ga pile ing'eni ka sani Tusker liga sani to Tusker no okaero nikech daka 32 gi nyiso ni chal gi magi dhi win wadhi bedo gi pressure mang'eny sana ma onego wa relax mondo wa approach game e yo ma gi paro maliw no odhi bagowa ki match ing'eni chal FC to gibe gi ere team moro logi to FC kora paro ni aneno mana draw win to kanyalo wachana mana draw moro mar 1-1 wach mogik kastimos jogi mondo kora tik gi jakom wach mogik en mana ni jogor ka anyalo kwayo gi ni election biro to gidhi adhiya mos onge gima osekethre nikech ng'ata mabiro kanyo no en jagor Mahia kendo obro konyowa koro ka election oluong election wa register uru register ndio naiga 1200 ana register por nafasi ntie hapa ni bayana nafasi mondo waendelea ndo wayier jok manyalo konyowa kik wayier jok makoro aparo ni wasewuoth mwaseneno kuonde maricho koro jotel moro manyien en wadi kuonde maricho go mano kende ma anyalo kwayo jogo mondo girada mos mogik anyalo wacho ni mama na nyoche dendelet chorere piny Kisumu kendo nyothi thiedhe sani koro ene dala ang'eyo ni Nyasaye biro kudhe kendo Nyasaye biro rite kendo amoso jo asembo public te butude kanyo to gi kanisa marwa mar New Episcopal Church buto yude kanyo erokamano ahinya wis jakom adoni mondo koro agonyi wach mogik malihera nyiso nyikwara mogaji awinjo kogalo time erokamano ahinya Lydia amor kabisa kumdunga mondo bikaedi awache matin about our club moero mogik gima nyalo wacho Lydia ni kik wakel siasa e club siasa ketho gik mang'eny siasa nyalo gero siasa nyalo ketho to siasa gima ng'eny anasebide siasa gi siasa most of them gen miriambo matin ahinya madieri mamano to jo Kenyans ong'e tek so wadhi e yiero ni to wabed go open mind ni wadwa revive Mahia odog back kama ntiere cha ochulo wacho gik ma very valid kendo wacho dieri wach mar club house se wache in out to we have never moved anywhere which is true now kaji dhiero sani gi yie mariek branches uyiero mariek kigitam branches yiero mondo yiera candidate manyalo kelo changes to the club water gor kamne ntiere on makalo wadhi gocho kata wadhi mana kuri to wadhi loyo to sani because of politics matindo wakawaro ke club ma club obarore into so now an gima nyalo wacho ni appeal ne jowa especially young men mane branches get 5 branches through the office mondo get register gi coin club opira en gima lich mokadho an sebedo opira ng'eyo opira mi asedhi e pinje ma Africa gi matin ay modong'na but most of the African countries have been because of football so football can build you or can destroy you emi okatakane jogor Mahia chime club na yie ni monda team everything kada nyithindo mana Uganda go kitu an mana kitu dak a part of my club throughout nyithindo ang'wen and they help the club so omiyo an Gor Mahia at heart kik ng'ato wach ni no ukulo rigo Gor Mahia no ukulo is still there and I am still going to help the club through branches to kik ng'ato pare anyalo akse national office pore to duchiena laro Gor Mahia kuma na say mal kama unge pacha in fact opera we adong ni support to ka support na dwaro mo dwaro any position in the office no mano kik ng'ato kitiwi omiyo ng'ama pija ni malo par mariek doko pija ben mupija no what mar caps kama Sadi musigo Gor Mahia without caps ngen kabisa to cool to know see the club sendo this will thank me for that kao kamano
mokwongo Eh. ni mos gi ang'eyo mokwongo abiro apil ne osiepna ma en achiel kende joluo lim nosiepna ni odhi through e gima odhiene jakom Raila Amolo Odinga an pok aneno ng'ama chunye ler ma Raila Odinga Raila no jiwache ndalo ABCD en ng'ama kidonje e problem is kilo chance to be Raila get more to bono oking'e ke pino rugo to bedo gi Gor Mahia ever since mokwongo no jari union kata magilo watanga ne ginyara waka visa podo cha duge Gor Mahia mo ka kaka timne ena part to another club majinin na peje jomoko winjo ka chen ni okodwa Raila biro pira tilo bago nonsense o gima kamano loch en loch ka ok biro prepared maber tilo okibilim ng'at moko ni ng'ano biro pira koro mag gima onge ne waseko ni mano to gima onge kik jiwe omiyo an awis mana joluo gi jogor Mahia gi Raila Odinga gima mora gidwa timo will be successful 101%. Others need to thank you very much. Ki you do any chance again. You call me back. Then we will discuss the rest. To the message mara ni sama house mano ogulo Gor Mahia oko isin madaraka gibugi chamrech gibugi chamgwe beno chukulu luti nyumro kabisa sasa mani studio to nyaka we Gor Mahia kata aimba nyalego sela ni apia lego tiago no support ainya desk kama na nya yeah thank you very much otherwise have a good time kama yenye kono jang chenro mar ko adama na natieke gi kanyo nikech ano kanyo ka kwasi Rajabu Gachingo Semol kaindi domi kaindi we manyien e yo macho chenro machielo mar ko gatembo kendo somnyen kikwi wil ni Gor Mahia tu kod Kakamega Homeboys omiyo johera makalo bedo de gwenge mag Western nyalo bedo makare kata maber ahinya ka kinyudo thuolo ichopo e pap ineno kanyo kaka Gor kod Kakamega Homeboys biro tugo kanyo odiochieng' bende katichen ni kokagoyo mos makene weda nyuol kod osiepe mag Bob Monro Bono emanen founder mar Mathare Youth Sports Association kawe